Kweth moro mar rawere koro jiwo oganda jo Kenya ni one ni obed e twech achiel ma ok odewo kama giwuoke kata chung' margi mar siasa. Kweth mong'ere kaka Kenya Moja olero ni piny Kenya biro goyo okang' mabor ponono ni jo Kenya owito chien kit siasa mag akweda mag dhoudi. Kane gitwak kod jofwamb weche, gilero ni giikre mar limo tunge Kenya te mar neno ni gikelo jo Kenya e twech achiel malong'o. E wi mano, gichano bende bago romo maduong' mar twak e wi midhiero ma osebedo ka mieno piny Kenya chakre loch yudre e thurka. Tuna invite Wakenya wote tarehe 7 mwezi wa 7 Uhuru Gardens, ndio tunong'onezane sisi wote, and from that point sasa tujue hii ndio njia. Njia ya education ni hii, njia ya health ni hii, njia ya farming ni hii. Ndio sasa Kenya sasa zenye inapona ikuwe conducive kwa kila mtu, mtu mwenye yuko kazi, mwenye hayuko kazi, mzee mchanga aenjoy kuwa Kenya na enjoy kuishi Kenya, kwa sababu Kenya ni ya kila mtu. We must reject any development model that discriminates a region against another, a tribe against another. Development to a region must not be at the expense of another. That is why we are saying maendeleo bila ubaguzi. Because if you can discriminate development against a people or an ethnic group or a region, it means you can discriminate. Sirikal